Ramogi bangu ke yora ni wadhi ni migi weche mamoko manyien mabende wamedo luni kamedo nyisini ma en rameny piny par ne wan gi tielo ariyo mokwongo gin weche manyien momedo kelo nigi mar ariyo wabiro bedo kod twak mar Ramogi dhi bedo mana weche mag oula kaachiel kod koth mosebedo ka gore gwenge mopogore opogore pacho ka ahinya to midhiero makoro gore gwenge mag Nyando kotende kod wach mar pong' mar aora Nyando kaachiel kod juol mar nam mar Victoria kata nam Lolwe mabende koro sani chal ka gima pong' kaduogo chien kendo nyoro jodak ma odak e alwora ma kono gin weche momedo luone achiel kachiel ka pod wamedo ng'iyo gik ma sirkal medo timo. Kaontis ywak mondo sirkal ochwal negi omenda mar rakruok kod midhiero mag oula ma osekelo tho mar oganda maromo 229 nyaka gie sani. Sirkal mamalo to okone tend kaontis ni oti kod omenda mag midhiero ma gin godo gi kindeni e kinde ma Kenya medo kwayo kony kowuok e pinje maoko. Jatend Kenya William Ruto kawuono ni oyango ni sirkal dhi chiwo sir mag omenda ni ji mapiyo osedaro. Jafwambo marwa Walter Nyambaga luwo wach ni Ramogi kendo miyowa ripot e yo machalo kama. Kagibedo kod romo mokelo kanyakla riwruok mar governors kod sirkal mamalo e kod jokanye sekta buora e kar dak mar jalup jatend piny Karen. Romo ma network mare ne en mar yudo kaka inyalo resi midhiero mosekelo lal mag ngima oganda maromo ji 229. We are having deaths. As of this morning, there are 229, but remember we have over 70 people who are still unaccounted for, and of course the rain continues. Lalmoyo ka udi 46,000, miyochiko 37 oulo ywero, to ji 75 podolal, kamaromo ji 174 bende ohinyore, to sikunde maromo 1,967 bende oula ne oketho. The schools, quite a number. We have 1,967 of them. The weather conditions have impacted over 227,000 people, caused 228 fatalities, injured 164 people, displaced 42,526 households, and damaged infrastructure, including roads, bridges, and waterways. Cooperating with our field officers, and what they're asking for is just support to get settled to the nearest school, to the nearest place, and of course get supported with the essentials of life. Riwruok mar governors koro dwaro ni mondo sirkal mamalo chwal negi omenda mar kedo gi midhiero e kaka mag oula ka sirkal mamalo wuon to othiro ni pesa onge kendo kone counties mondo ti kod matin magin godo mag midhiero. Communities in the far-flung areas have had their roads washed away, their bridges washed away, and therefore we are getting to a situation where the need for helicopters or plane services will be required. So I want to ask our governors, within their limited resources, to consider that extraordinary times call for extraordinary interventions. And we must allow flexibility in difficult times. And I think the people that you govern will understand. The controller of budget will understand. E kindeno bende riwruok mag pinje mag Arab Emirates ochiwo kony ne Kenya mag chiemo mag metric ton machopo 40 to kod mok mag chiemo metric 34. From the United Arab Emirates, they have given us 40 metric tons of food supplies, another 34 metric tons of non-food supplies, a total of 74 metric tons at JKIA. We've been able to mobilize about $7 million. That's about 900 million shillings, I think, in today's money, of new money for the response through the generosity of our donors. Magitimore ka jatend piny William Ruto bende olimo kar dak ma Mathare County ma Nairobi kendo yango chal mar jodak ma olo ywero. Ruto osingo chudo ne jok moyudo lal motenre kod oulago. Wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao. Kila boma
serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Kajo Kenya pod kale midhiero mag oula mapek, piny owacho wuok oko mar kwayo jogo ma jochiw kony mondo yug dwigi kanyakla kendo chwalo kony mabiro konyo Kenya e kinde mag midhiero matek. Walter Jambaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi.